Dickson, nyalo mede wiye. I'm in agreement with Oscar. Nitie gima Oscar wacho about odious debt. To nyamera ni wacho gimoro on the debt servicing. Kora pana nya wacho gimoro in that line. Gimomiyo odious debt go pedigi gina ahinya to gimomiyo gimedre waholo gowi pile pile timedo chul dhi kumiluongo ni ex-check account. Gowi moro amora moholo kiluongo ni consolidated fund. To all the consolidated fund no beni gidhi agulu achiel. Koro agulu no ema dho ngere luongo ni ex-checker account. Apani 2-3 years ago, there was a private bill manobedo passed in the parliament. Nigo pegi, ginyalo go into several accounts. That's why there are a lot of offshore accounts. Ma ka audit sitim ex-check account, you don't need gima oyudi ex-check account, porege figures, manjo pinyong'eyo ni no all. So those are the things ma make it hard, even for the auditors, yeah, to no need to go money monego benichulo, money maril, money mokril. Koroni with time, nikech at any given point, to olo nyaka all. Government awacho ni olo diriyo, take ni offshore borrowing. Teneni kaka kamano wacho ni gidhi loka ginya wuoyo gi organization madong kaka maybe World Bank AMF mago. Giolo di pinje maoko giolo, yeah. And then there's what we call the local borrowing. Koro local borrowing kaendi mai makuma kiketo ga pesa ni more bank acha tido kabiro gi interest giole bank kanyo to giduoke gi interest, yeah. Lakini tabu nitie e wach olaka nikech iro ka pile gowi medore to mana Kenya ka kirango pinje moko maoko ido ka gin kata gope mane gin go kata mane ni abavwa. For example, kidhi Bukina, yeah, ido ni gin gisetiekre gi weche kopego. To an ido ni budget wa cannot rely without gowi. To pile ka pile en gowi in, gowi out. Kori weche gowi. Tielo kwenye gowi go bende konyo nikech bende wacho ni bende kata mna samori in Dickson bende nitiere koda gowi. Gowi nego bende olo gowi wacho ga ne okrach kaluwore koda jolonyo weche mag omenda. Temana ni itiyo kode yo machal nade. Olo gowi okrach, yeah. But again kirango maber ntie level ma kwa chope kwa ido Sirkal maber to gowi nyalo tiekruok go maji chako los nikech pinje kaka Burkina sani they are surviving within their means to gitimo maber. Burkina Faso, yes. Gima rach gi gowi Sharon mar Kenya ka en ya iole to kine kumodhiye mane ma kambona wacho ni odious debt. Odious debt ni gowi mabandia, yeah, gowi mok nitie. Ido ka president of the kata mana Saudi Arabia omiye kata mana billion kata mana 400 to machopo kaka en mana 10 kende to 400 more cha in nyaki chule kaka japiny. Koro odious debt inyo jopiny nikech koro ka jogang biro gi finance bill ngeni taxation makoro biro bedo imposed mbele kanyo nyaka gi impose ma nyalo be chulo nikech gopegi nitie joma demand ichulo ga pan some years ago president ne wacho ni gopegi ng'eny ahinya nyaka wachul omiyo tax aketo bedo mang'eny, yeah. Koro ka japiny bedo overtaxed, yeah, to chulo gi moko ne imagine okawo gowi mondo ger ndara, yeah. Wacho ka ni pesa madhi development thin. Koro gowi ni chulo ngiso ni gowi no wabro medo ushuru kama nikech tigo pe moko manwa kao no walos go dato indara no kinene. Koro apani that's where danger is. So the auditor generals they have very tough work. Nikech offshore there are a lot of accounts. Pesa gitak the ex-checker. Tapani mano